Wachako kod motere kod weche mag neno ni sirkal oketo lai mage makare. Piny owacho ogo marufuku wuodhe ma jotend sirkal timo oko mar Kenya ma ok ochuno ni nyaka gidhiye. Sirkal kokale apis ma jatend jotije piny owacho Felix Koskei olando ni kum oketi ne wuodhe kaka mag limbe mag somo gi sumo rieko, wuodhe mag dhi tiegruok oko mar Kenya, dhi timo nonro kod romo mag somo, romo makelo jolony kanyakla kod nyasi mag nyisruok. Okang' ma kama irango kaka mar duoko piny pek ma ikelo gi wuodhe ma kamago. Ka sirkal bende ogolo chik ni duok chien kwan mag ji mateno jodito mag sirkal e limbe mage madhi e pinje maoko. Kwan jogo mateno jatend piny Kenya, jalupne mino jatend piny Kenya ko jatend migepe koro idhi duok chien gi 50%. Jotend migepe bende omi chik ni kik dhi e wuodhe ma oko gi apisas mokalo 3, kik giwuoth gi jochiw arita kata joting' dai, kendo limbe margi ok owinjo bed ni kawo mohewo ndalo 7. Jogoro mongirore bende omi chik ni kik dhi e wuodhe ma oko gi kwan apisas ma okalo 2 koriwo gin giwegi. Bende ok oyienegi bedo oko wang' achiel gi jotend migepe ka jochiw arita magi, joting' dai magi bende ok oyienegi mondo gidhigo. Koro Mgajwang governors biro mana dhi e wuodhe gi kwan apisas ma oko kala 3 ka jotend migepe ma counties to yienegi mana wuotho kendgi ma ok otengi gi apisas mamoko. Jata tije mag bede migepe mag sirkal kata mineno ni CEO bende ok ten gi apisas magi e wuodhe magi dhi oko.